Jaod jatend piny Rachel Ruto otudre kod jotelo mopogore mawuok e kaunti ma Kajiado mano mar yango chenro mopogore mag dongruok. Koloso e nyasino, Rachel Ruto owacho ni chenro moyangi mag ohala kod dongruok gin mago makelo dongruok ne ji giwegi kanyakla kod jodak ma gwengego. Nochiwo masinde ma nengogi romo milion 19 kokalo e aguch omenda mar NGAAF ne chenro makamago. Traditional knowledge wako nayo ikuwe ya biashara ideas na modern ideas. Kwa hii traditional knowledge imeanza, contractor ako kwa site ya hiyo soko ya Ngong ya ajira. Vijana wengi wako nyumbani, lakini ukijaribu katika hizo technical courses wafanye. And our first December we did one of the biggest goal, na ilikuwa it was a Ukiona a piece of art kama hii ambayo imeshonwa, huyo mama amechukua muda mrefu sana kufanya hiyo kazi. Let us put it in our heart and our desire to get market for these women. Tutahakikisha kwamba mumepata soko kwa ajili ya hii kazi, na sio soko ya brokers ya kukuja watu wengine, wewe ndio umefanya kazi alafu mtu mwingine ndiye anatengeneza faida. Tunataka wewe ambaye umefanya hii kazi uweze kupata nini? Faida. Wacha tuone hawa kina mama waweze kusaidiwa pesa, maana pesa ambaye inapewa mama, pesa ambayo iko kwa mkono ya mama inafika mashinani na inafikia kila mtu.